Ajawa nyalo dhi mbele kata TikTok onge. Nikech nitiere jothumbe mane oseit ka TikTok onge. Uma Baseman nogo thum mapong'o shows ka TikTok onge. Okach Bigi ne pong'o shows, TikTok ne onge. Aya, ng'awa kendo mane ogocho ndalo TikTok, Aboy Landlord, nochapo piny marom nade ka pod wadhi skul, TikTok ne onge. Koro wekuru wuondoru ni TikTok ni nyaka bedi ni koka thum dhi mbele. Nitie promoters moko. Mago walo, joka ok promoter. Ni ng'ato echoro miel kamoro, ni to ka inda ok oluonge ni nomielo thume ni koro neno marach. Bwana. Ajawa bro dhi mbele kata TikTok nitie kata TikTok onge. Kech nosebet kodhi mbele, achon. Joji Ramogi gini ne ji winjo. Thumbe ne be no kawo ji otero ni odhi otim ne challenge. To dong thumbe ne winjore. To koro sani ka TikTok owuok, pod wabro winjo thum koso ko bi winjo. Wabro winjo. Ajawa no pod wabro miel. Koro an gima waneno ni jomiel ka gima gitime ngima jathum malich. Madang gilier ne jathum kokoti ni koko chogi e thum ni to koro timo marach. Onge. Nikech ng'ano nochako from the scratch. Ng'ani otimatima recording. Omanyo kako nyalo bedo gi band modhi. Koro ko osegik kamogikeni. Ni koro ni odwaro notegemea challenge kende ni koko hit. Hapana, an poka believe ni ja TikTok nyalo miyo jathum hit. Bwana kamit to mit.